Kawadhi nyime, jopiny goyo oriti mogik ne mosenindo ker mar oganda Luo Willis Opiyo Otondi. Anyuola kod osiepe osechokore nyasi mar ker Otondi matimore dalane mantie Nyaera e kaunti ma Kisumu. Ker Otondi paro kuom keto maino e wiriwo wi oganda kendo yalo kwe e kinde mane otelo ne jodong Luo. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu ka watudore kod Millicent Adhiambo man ripota marwa e yor simu mar mondo mi olernwa ni to gie kinde ne chenro mar kowo kare mar yweyo ker Otondi dhi nade kata chalo nade. Millicent, ok ang'eyo kinyalo winja, adwa ni mondo ilernwa achiel kachiel ni to gie kinde ni e dala Willis Otondi manitiere Nyaera kanyo, ang'o madhi nyime, chenro mar kowo ker osegigi kanye gie kinde ni? Erokamano Nyasimfo, achiel kachiel kwa wuok e skul mar sekondar ma AIC Ogada, kuma bende nyasi mogik mar kowo ker Willis Opiyo Otondi dhi nyime, kuma nyaka sani ji golo otegi mag lit kod kuyo ka oganda mosechopo kaendi ochopo kar rombo ka giwuok kuonde mopogore opogore, kabila mopogore opogore ochopo, nyaka jogo mowuok e piny Uganda kod Fadola bende osechopo kaendi. Wan goganda kata jodongo gi jopiny ma bende owuok e kaunti ma Kisii, kaunti ma Nairobi, kama wan gi jo Central, kai wan gi jo Kipsigis, wan gi ji mopogore opogore ma bende ochopo kaendi, ma bende alap ma skul sekondar ma AIC opong' dududu gi oganda ma bende ochopo kaendi mondo gi chiw luor margi mogik ne mosenindo ker Willis Opiyo Otondi. Kopogore gi mano bende wayudo ni jotelo mopogore opogore osechopo kaendi kotelnegi kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Wan kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga osechopo kaendi, gavana ma Migori Ochila Yako, gavana ma Kisumu bende ma bende en wuon nyasi Anyang' Nyong'o, gavana ma Siaya James Orengo, kaachiel kod jotelo mopogore opogore ma bende wuok e alwora mar Nyanza kaendi oseyuoro mar chiwo otegi mogik kata luor mogik ne ker Otondi mosenindo. Gie thuolo ni endi pok jotelo chako golo wach to jogo ma bende noyuoro mowuok e counties mopogore opogore kod kabila mopogore opogore kama oting'o Mombasa, Kisii, jo Central kod jo Western osegolo ote ka bende gima duong' ma giwacho gi duond achiel en mana ni giparo ker Otondi kaka ng'at mane kata ne piny tek nade kata wach tek machalo nade. Gino manotemo timo e dier oganda en ne kelo kwe ka mondo mi oganda oriwre kanyakla, manyiso ni en gima ne bende otemo dhigo nyime, ma bende ikwayo oganda ni joluo mondo dhigo nyime en chia mar kelo kwe kaachiel kod riwo oganda mondo mi obed gimoro achiel. Gie thuolo ni endi mang'eny opok odhi, pok wang'eyo ni to nyasi ang' ne rum sadi mondo mi ang' kowe kopo mogik e ode moling' thi e dalane ma Nyaera kwa wuok e paw kata lap ma skul sekondar ma Ogada AIC kaendi. Bang'e pod wanyonore kaendi ka pod wakelonu mago mamedo wuok kotenore kod kopo mogik mar ker Willis Otondi mondo mi ang' wayud gi achiel kachiel kokalo kuom wang' jowi moro mar Ramogi TV. Gi sani onge mang'eny manyalo wacho kopogore kod ote mag kuyo bende medo chwal mana kaka unyalo neno wang' jowi kanyo, kaka oganda paro ker Willis Otondi, kaka gichiane, kaka notelo ne ji, jodongo opogore opogore moyuoro mapare, jogo ma bende noriwo wigi. Kopogore gi mano, Simfro kionge penjo moro amora, kabo duoko ni e studio mondo mi wamed dhi nyime kod nyasi ma kaendi to modong' ang' wakel kaka ang' wayudogi, kaka ang' giwuok e alap ma AIC kaendi kod dalane ma Nyaera. Ka bende nitiere kod nyasi mopogore opogore bende oganda Luo kata jodong Luo pod opango timo manyiso Luo kitwa gi timbewa, mago bende ang' nwakele seche mabiro nyime kanyo, ka mago bende ang' ne wuogi ka opo ni ang' ne tim mago kapok ang' oling'e e bor seche ma ang' ike kapok chieng' opodho. Ka kamano Simfro kaduoko ni e studio mondo idhi nyime kod kelo weche mabedo tuchonwa e mesa mar keweche. An kuomi Simfro. Erokamano ahinya Millicent, mana ka adwa penjo machuok odiochieng' manyoro kane miwa lipot mari ni wacho ni chenro mar tero buru ibiro tim kawuono kaluwore ni ok onego bed ni time kendo jaduong' chak nindi. Bende en gima osetimore ichano time koso gie kinde ni en gima wang'e timo tok oseiki? Erokamano Nyasimfro, mana kaka jodongo nolero ni chenro mar tero buru ne gitero okinyi mang'ich odiochieng' ma kawuono bende nochakore saa 12 okinyi nyaka saa 3 mar onyango, manyiso ni jaduong' mosenindo kaka ker kata jaduong' ma ike oniang' kaka ker ok nyal ter buche kasto dok oninde ot. Koter buche titero buche odiochieng' ma ang' to ike, mano nyiso ni kaka chik Luo dwaro. Mano nyasi ma kamano nomon tim gokinyi kuma oganda nowuok kaendi ka gilago dhok kowuok e rangach nyaka Aora Kiboswa, kuma ne kanyo ne ginego e thuon gweno mar pacho
magibulogi kuno magichamo en kendo gichak giduogo ka gitugo tuke mag sira ka gin gi tonge kuot kod okumba ka gigweyo mokadho nyaka kama idhi ike ker kama ne okunye bur ker manyiso ni tero bur orumo koro okow jaduong' kod sironyo kod ilo kod luoro ka idhiale kaka ng'at mandigo mokalo. Mano gima notimore seche mag okinyi chakre sa 12 nyaka sa 3. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Ang'eyo ni tok liel no to wabiro bedo ka wang'e maler kata ka osefuonwa tiende moko kuom luwo kitgi gi timbegi ahinya kotenore koda iko mar